serikali. Komanda mar obila ma kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem mogolo siem ne rowere kata goons ma josiasa tiyo godo mar rocho kwe e rombe mag galamoro e kaunti no kokonegi ni gisewuok oko mar kedo gi kweth rowere ma kamago. Koilem noko ni gisechako timo apedha e kaunti no mangima mar kolo oko rowere marori ma owere ni gin ema josiasa tiyo kodgi mar kelo tulo kod rocho kwe e kaunti no. Ka jakom jodong luo e kaunti ma Homa Bay Apollo Bwana bendo kwero josiasa ma thoro tiyo gi rowere e yo ma ok ni kare mar rocho kwe e kind oganda. We are not going the right way, especially in terms of misuse of substance abuse, the goonism that we are witnessing everywhere. But on the side of our security, we have started a thorough crackdown of all goons. Like what happened yesterday in Nthiwa, we arrested 3 goons, and they are already remanded in remand, pending hearing of their case. We have also arrested one at Mbita yesterday night. So goons within our county, we are sending a warning that we will never leave somebody who have committed a crime in whatever meeting or whatever political rally or whatever meeting that you have committed a crime. We will come after you as an individual. Magineno achiel kuom ma jodongo yuaga ahinya ni gima gineno ka josiasa timo. Kido magineno kaka josiasa tiyo gi nyithindo matindo iluongo ni goonism. Wasewacho kendo watemo wacho ni josiasa otem dok chien nikech mano miyo nyithindo example marach. Giparo ni ka giwuok school to kune magi dhi tiye. Giparo ni ka gitimo gik ma kamago e school to ni mane gima ber nikech gineno ka jotelo timo. Riwruog Nurses kod jorit jotuo e kaunti ma